serious injuries. Miyo moro ma jahigni 25 onego nyathine ma jahigni 2 bang' chwoye kod pala e gweng' ma West Indies e boma ma Eldoret. Kaka jafwambo mar Wauchieng' Emmanuel lero, miyono bende omonjo nyathine machielo ma jahigni 6 kendo weye gi hinyruok mar pala e dende. En tim mobuogo dho ji mathoth e gweng' ma West Indies e boma ma Eldoret. Bang' miyo nego wuode ma jahigni 2 kotiyo gi pala kendo hinyo wuode machielo ma jahigni 6 manochuo gi pala nyading'eny. Na mimi nimekuwa nikiishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Na lakini tia stress yenye nilikuwa nayo, hakuna mtu mwenye aliai nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. So venye ilinifikia mimi nikafanya hiki kitendo, nilikuwa stress na ni depression na sikuwa na intention ya kuua watoto wangu. Nimesikia uchungu, mtoto alikuwa kama mtoto wangu, juu alikuwa anakaa na mtoto wangu vizuri, wanacheza vizuri. Miyono manyinge Christabel Chepkogei wacho ne utimo tim makochno kalure gi gwando kikinde gi wuon pargi ma olero ni osebedo ka sando ngimane. Mzee pia alikuwa anampenda mtoto wake huyu mdogo kushinda huyu mwenye nilimleta. So hiyo ndio ilifanya nikafanya hiyo kitendo. Mimi niliona kulikuwa watoto wangu wateseke na mimi nikufe na watoto wangu. Christabel majigni 25 wacho ni banka jonyuol ne okwede nyoka okang' mar nego nyithindego ni mondo kik gikale sandruok. Jirendege magin joneno to lero ni miyono yando ringo pacho kodhi por kendo noyo nyathine makwar gi wuon gi higa achiel mokalo. Nyocho duogo bang' kendo chako dak kendo gi wuon pargino kapok ne okawo okang' mar nego nyithinde. Alidungwa huku kwa matumbo, na mmoja huyu ni kuchinja, alichinja shingo. Kurudi amekuja amepata ule mtoto, amekaa na huyo mtoto wiki moja, ndio akafanya hii kisanga ya leo. Ringre nyathino kane kar kano ringre mar kar thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral Eldoret kama chielo to yudo thieth e kar thiethno. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Doho chungo chenro